EACC ka ni duol makedo kod mibadhi pacho ka men EACC ogolo report mayango ni jo Kenya pod golo asoya mathoth eka giyud chenro mag sirikal to gi mamoko mochuno. EACC olero ni migepe sirikal ma ikwayo asoya mathoth gin kaka mag arita kwe, wuodhe kod apaya, migawo mar thieth kod bad migawo mar doho. Duol no bende olero ni counties kaka Nairobi, Baringo, Siaya, Busia, Turkana kod West Pokot moko kuom counties ma mibadhi otimenewa. Jafwambo maro Walter Manyambaga nigi ler mar wachni. Kagigolo report mar chal mar mibadhi e Kenya, report melo fario kod adek. Duol makedo kod mibadhi kod timbe mag bidhruok EACC log tich mare Nairobi olero ni jo Kenya pod chulo asoya mopugno eka giyudo moko kuom gik magidwaro e apise mag sirikal. So you can see the impact of corruption in terms of unemployment, the issue of nepotism, the issue of deliberate delay, whereby it becomes a source of extortion. And that's why, like in the police, we are really insisting that we need automation. And we need some more rules. For instance, if I'm to do some modification of the traffic rule, I would say that a policeman should never enter a car of a motorist. And I would even go further and say that policemen should have uniform without pockets. Duol nolwaro iro e migepe mag sirikal ma ikwayo asoya sasa kaka migawo mar arita kwe motelo ka iluwe kod mano mar thieth, to migawo mar wuodhe kod apaya bende mibadhi pod onyonore kaka migawo mar lweny, somo to kod mano mar lowo. Report no bende yango ni jo Kenya mathoth mamanyo tije bende yande ochulo omenda maromo 163,260 ka gidwaro tije, to moko bende wachore ni nyocha ogolo mit bilie mondo giyud passport nyaka 74,000, to moko madwaro oboke magoyo report kobila mi kwayo nyaka 20,300 kamago rak en 10,17, to chulo tese mag lope en 12,673. When a good percentage of Kenyans are saying that they have participated in corruption, again, what it is telling us is that we are sick. And corruption is like a cancer. It eats you slowly and eventually it's going to finish you. EACC olero ni counties kaka West Pokot emotele weche mag kawo asoya ka kuom jok modadhogi kwan omenda ma ikwayo kuomgi ka otimnegi kwan pogo to en shillings 56,695 ka Nairobi, to ripodno yango ni ne ogolo mit bilie maromo 37,768 e counties kaka Murang'a bende nitie list kod pesa maromo shillings 18,378. Kisii bende mibadhi pod chiwore e kwan mar pesa maromo shillings 16,810. E county ma Homabay golo asoya chopo shillings 50,057. Te county ma Siaya bende EACC olero ni mit bilie golore kod kwan mar pesa maromo shillings 4,272. Ka Kisumu to nyonore kod kwan mar pesa maromo 2,547. Mombasa bende nie list kod kwan mar pesa mag asoya maromo 2,400. EACC bende koni bede migepe ma ikwayo asoya sasa otingo bad migawo mar obila, bad migawo mochung' ne chiwo oboke mag wuoth madhi e pinje ma oko mong'ere kaka passport, kuonde mag ndiko pande thurka, ute mag thieth, bende migepe mag somo kanyakla kod migepe mago mag law. The most corrupt departments or agencies, the police is leading at 55.4%, followed by the immigration department. EACC wacho ni mondo oganda othegre kod mibadhi nyaka giyudo puonj maliw e wi rach mag mibadhi kendo chwalo sirne migepe makedo kod mibadhi kama duong' to nyaka jokanyo mag sirikal ti kanyakla e lwenyno. Duol mar EACC wacho ni mibadhi mit. Duol mar EACC bende wacho ni mibadhi rach mimako go boke. Kuom thuolo mar ndalo 100 mabiro, EACC wuok oko mar eluito oganda e wi rach mar mibadhi. Kata kamano, gitielo ni in kod an ema nyayo mibadhi e yor golo mit bilie. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.